Magisi kwani hero ga lor mega. Kawuono dhi maka gi simu. To ka apenji ni onyulo. To tiya kanye sani. Ana mana baya. Bwana kwa kwa ga mpaka chiel kapok dhi in pile kibiro timaka mana gi simu. Mane. Mpaka tijera yera. Hana ng'eny ka mbaka lakini magisi. Kata kapok wago mbaka bwana papo kethre do. Apap to jogi oketh. Batingi ni chon to ne gisando ji, nyiri gi ne chando ji pap kabat. Sani gima ber dong ni janeno kan ni changiso ni nyaka dhia ka chungusa gima. Iyude. Ayudo gima ber ni sani to koro nyiri machando ji pap. Yot fwenyo malich. Nade. Nitie liedo moro masano wuok. Ifwenyo go nyar pa. Kinana na kumini to ai ringi. Liedo no sidal no nicha winjo nyinge mo sana motivate go ahinya. Ma en go dugi ne oko kanyo ma ji ong'eyo iluongo ni mon chendo. Style milielo sani no. Style moro ma mon tindo wuoko ni lielo bath wigi ni kato deka. Iweyo beto ka gima ni idwa chiele kae tiweye kapok obedo mar muhindi. En kind mar oria gi mar muhindi. Kose weye kanyo to jakipore dai moro marabuor. Omiyo nyako ila no kidaro ge pape ka. Ringi. Mago nyiri miwinjo no pando nyithindo dala to wundi ni mano sister ne matin. Mago nyiri maricho pape sani Sani to ero wang'egi onyulo. Sani to wang'egi kendo gimoro dhi mana wuok. Gima chelo dhi mana wuok mifwenyo go bende makoro nyom nyaburi. Koro mana chiel. Koro nitie nyiri ma nyaburi koro ma nyaburi kabisa mokadho.